Mheshimiwa nyaka gi sani owacho ni nitiere milion 5 mane ogol mo mi jo kuonde chung' od bura mopogore opogore. Ma nogol juma mokwongo kaka noket singo ni biro gol gi e kidienje mopogore opogore. Omenda ni en mano osetigo kuom ranyisi ka wakaw ranyisi gi kar chung' od bura mari Mandhiwa koso en omenda ma pod in godo midhi tiyo godo e basari. To kopo ni idhi tiyo godo e basari, gin jopuonjre mage ma iketo ondamo mokwongo kata midhi miyo thuolo mokwongo e pok mar omenda ni? Gin manitiere e college, gin manitiere e sekondar, koso gin madhi e mbalariany? Gin milion 7 mane gioronwa kaka jondhiwa. Ing'eni nwaloko katiba mar CDF. Ok en equal anymore, en equity. Tiende ni imiyo ji pesa according to wards ma in go. Koro nwayudo mang'eny matin 7 million. 7 million of 5 million ema nomiwa mondo dhi e basari. 2 million ne dhi administration. Koro an gima atimo nikech nitiere application mang'eny ma over 10,000. Kora respond mana ne nyithindo ma riek to onge jonyuol gi atol. To nitiere nyithindo ma bende ne colleges ma komis exam ni to biro nuoyo. To kata mana category ma wacho pesa no tin ok rom gi. Koro en emergency funding mar education. Too small. Koro iwacho ni nyithindo ma riek to wuok e familia mochanda ahinya ema idhi mi thuolo mokwongo. To samoro ma bende nitiere mano osechako godo ma samoro ng'iyo ni giyudo sir ma achiel kachiel kowuok kuom CDF. Magi to dhi timo nade? Samoro nyithindo mano oseng'iyo ka yudo omenda gi ka gidhi e skul. Kanye ma tich teke to jopuonj moko to konyowa, especially head teachers man gi understanding. Wandiko ne gi barua ka nyathini ne form 4 for example. To wasebedo kwa chudo ne nyaka form 3. Kikiriembe nikech gidhi timo penj this year nyaka pesa bi. Koro kanyo to wadwa appeal ne teachers. Especially nyithindo ma oa kuonde ma tek nikech wapuonjo gi mondo ka gidok dala ni gichung' kama baba gi mama nogore pinyno. Koro kochiegni chopo e form 4 ka koro iriembe kendo manok ber ahinya. Koro appeal to teachers, respect our letters mamiyo assurance ma biro chulo ne nyithindo gi mondo gisoma to ging'eny be. Koro en tich matek ok oyot, but I hope ni head teachers biro konyowa e yo makamano.